Simfroz Okinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Azimio koro siro lwedo paro mar ogai mar Raila Odinga mar gombo dhi laro kom mar jakom mar AU higa manyien. Nyangile mag Azimio go kane otelnegi kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka olero ni Odinga ni kod chia makare mar bedo jakom mar pinje Afrika duto. Jafwambo marwa Odinga ni kod ler mathoth. Odiochieng' achiel kende tok Odinga goyo dhoge piny ni en kod dwaro mar bedo jakom mar AU kata African Union Commission. Kweth mage ne okoko bende kasiro lwedo parono. As Azimio coalition, we welcome and congratulate our party leader for the bold step of putting his name forward for consideration of this most important role to the African continent and its people. We fully support his decision and we shall back his candidature to our fullest capacity. Kweth mar Azimio nolero ni lemo no oromo kalo gi Odinga mosebedo ka kendo ratiro mag oganda e thurka kendo lony mare oromo ko Afrika nyime. From the onset, Mr. Odinga has played a crucial and selfless role in the democratization of our nation. His sacrifices towards achieving socio-economic development, inclusivity, and stability of our republic are well documented. He has always put Kenya first. These are qualities that we believe are needed for the next chairperson of the AU Commission. E tok mano yuore gi thoth mag nyangile mag Azimio no kwayo bende pinje mag Afrika ma ugwe mondo woko mar siro lwedo Odinga e dwaro mar telo ne Afrika mangima. We are aware that this is East Africa's turn to head the AU Commission, and we do pray that the East African community, the EAC, will support this bid of one of their most illustrious sons. Lemo magiasani omaki gi japiny Chad Musa Faki igeno ni dhidong thuolo dwe mar 7 motelo ne yiero mar jakom manyien higa manyien. Ka liet mar neno ni Odinga okawo komno medo terre mokalo. Okang' mabende osir lwedo mokalo gi jotelo mag Kenya Kwanza. Pigie makofi jamii. Na naona amekubali hiyo maneno. Na we wish him well. Now we are supporting him. Ili tupate kuendelea. Kila mtu apate kazi ya kufanya, si ndio? Na ndashukuru Mheshimiwa Rais, maana hiyo haifanyiki bila Mheshimiwa Rais mwenyewe kuidhinisha. Kwa hivyo ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais mwenyewe amepanga. Hii sio kama ile alikuwa amepewa wakati ule wa Jubilee ile ya infrastructure. Hiyo hakukuwa na kazi hapo. He's going to have his own private jet. Na atafanya kazi, si ndio? Ama namna gani? Na sisi tufanye kazi ye? Mr. Odinga is a bridge builder with an uncanny ability to unify and foster collaboration among member states. Number 5, in addition, kalure gi moko kuom dwaro mag lemo no, Odinga koro okubingirore e siasa ma pachoka pono ni obiro lombo thoth pinje mag Afrika ma oyiere. Gino ma Kalonzo lero ni okbiyiengo Azimio. Mondo Odinga obed komno to nyaka malo jotend pinje 2 ewi 3 kata 2/3 ma Afrika mangima bigone ombulu higa manyien. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto nyiso jood bura mondo kadh chik mar osuru mar